E senator anto marwa ma Homa Bay to ok anyal kwano ni ong'ama osetiyo maber, adiera ber. An awuon awuon, Moses as a young man, kata sani nonego bed ni en ma waluwo bang'e nochung' governor. Nikech kiwango mane oyiere, ong'ama tin mane pod nyalo relate gi the youth kendo relate gi joma dongo malo kocha. To level motimo godo gige, odhi ochal gima opondo e tok ji. Ma en en ng'ama idhiro adhira ma ka ok ni wave mar Raila, ka ok ni wave mar mapambano mowadgi, to kumonyalo dhiye onge. Tiende ni en en ng'at moro ma ka dipo nono Kego ne onge, to kuma Moses dhiye onge. En en Moses gi nyinge ariyo kamano. E, king'iyo e oversight kata marwa ma Homa Bay, onge kata chieng' mowache ni mae gima timore ma be samoro anya yie kode nikech Awiti to ema no campaign ne kobedo ang'owa senator. Koro samoro bende ka lwedo mopidhi ok nyal bedo mayot. But an awuon achiel kuom jok ma an go disappointed ahinya to en Moses Kajwang'. Senator machalo nade monego bed ni wayudo kata joma be Senator- yudo ka wachomo yiero maduong' mana Senator onego bed ng'ama very powerful ma kodonjo kata e county to kata governor owuon wuon pesa yes to ng'eyo ni ng'ane nitie ka nikech e sirikal mamalo sirikal mamwalo yudhe gi gik katimore ka actually en emonego bed ni en ogai matayo county ma kata koluongo bura to buche ji bire ka tetni moingo ka governor ka diluongi iwinjo to marwa ni iyudo ka ka gik to ka de bed nono kata ni Gladys Wanga onge to gima gitimo onge nikech Moses noluwo bang' Gembo luwo bang' Gladys Wanga tiende ni kata sani ka gidonjo odhi oversight e nang'o nikech machacha ng'ama osekawo ni ma oinga atua mabor e, omiyo senator to owuon owuon an for Moses to an na, na, nahere kodonjo as a young man but kaka otiyo ok ane ka en ng'ama dhi konyowa kata kodonjo e Homa Bay adiera ber Kamano. kabiro e wach MPs MPs ayie gi mili mang'eny role mag MPs gin adek kende ma wang'eyo ni wan gi legislation wan gi oversight kendo wantiere gi gine Representation. representation koro wachak gi mokwongo MPs wagi tinde kidhi dala an aluongo gi ni guogi, guogi nyanyundru gima aluongo ni guo nyanyundru guo nyanyundru en guok ma gimonyalo timo maber en mana mako gwendi ma yugni omako to onge sama onyalo bire gi mwanda koa go oko mokel gimomiyo aluonge kamano en niya mbunge tinde wiye osewil moparo ni tich motimo ne jopiny en pogo tij CDF onge kama owache ni mbunge nyaka pog CDF nikech sani ka koro sani apenjo niya ma ok wuo e bunge gi gidhi timo ang'o kech Amolo wuod oganda donjo to wacho ni education en free to magi e gik manyo gindiko go chek matiende ni ka wayiero mbunge ma ok nyal wuoyo e bunge kacha odhi timo ang'o Gigoyo siasa sani ka giwacho ni gidhi gore, gidhi go lweny malo kocha ne Raila Odinga. mokwongo oyuma ne ma koro ok adwarie mogik ng'ama wacho ni dhi gore ne Raila Odinga malo Kamano. an atamora wachne gokang' mabor nikech one we achiw example ni tin ung'wonwa kata Ouda ne wayiero mondo odhi olonyre ne ok olonyore ne warite mondo olonyre e bunge kaka kichando Raila ne ok wanene omiyo ng'ama nyalo wuondowa ni an koro adhi malo ka Raila ka adhi gora idhi gori nang'o kucho en wrestling En kuoma iloso mana e chike. To mana Kucho- wada mana wada mana tieko, Eh, mana koro sani ka mana- watieko. mana matin Godwin kidogo. gi mari kitieko. eh. yes malo kuma wadhi e bunge kacha kanyo wadware joma timo legislation ma kogik okinyi kendo kanyo ayie gi mili kata gi minegi kech onego bed ni iwacho pachi ji ng'e ni mang'a ochung' en MP ma kama kama ka gik okinyi in e office minister nikech otemo nyisowa ni ka Raila obedo president wabunge gi pod dhi kwa appointment state house onego bed ni ka Raila osechamo muma to koro wabunge gi you roam freely kimanyo gik moko ne jopiny itere constituency mane tijgi ok pogo CDF koro kawacho wachna mogik Kamano. maloro go en Mogik, ni- mogik koro. mogik mogik Eh. Eh, nyikwa nyikwa Ramogi Ajwang' an gima dang' akwau en ni kama wagike sani wagik kama ber ma Molo wuod oganda dhi bedo e telo akwayo ni ng'ato ang'ata nigi gima nyalo timo e yiero mabiro ni kata bed mana ni golo wadu dhi go ombulu itiyo kiwene dayo moti laini tiyo omiyo akwayo ni gimoro amora minyalo timo in be mondo ndiki e historia mabiro 2022 ni To imbe ket nyingi odonj e bugno ni an to ne an gapiko nating'o ng'ato atero dhi go ombulu. Omiyo wan gi gimoro amora ma ng'ato ng'ato ke nyalo timo, kik wawe ni yawa ni kode, yawa no en in. Kata kwayo ne jowa maber, joma biro bedo ko wuok kadhi go ombulu e kuonde mopogore opogore gichop maber, wariemb mos, wadonj kuonde go ombulu wagoye gi mos, warit wane Amolo kachamo muma. Erokamano ahinya. Owida wach mari mogik otene kod twak man go kawuono. Telo makare ni tiende ang'o ka otieko? Telo